No marwa ng'eni maka paro no gi kanyo wabo bedo ka watwak bende ni kotudore kod legal awareness week ni usebedo kuwuothe gwenge kaka mage ahinya to e pacho ka nikech liekore ni jogo manitiere dala kata kuonde ma ok gin bombe gine jogo masche moko yudo kata ohinga ahinya to e yudo ratiro margi e yo makare gino miwacho kanyo kod dhongere ni access to justice nyalo bedo negi matek ahinya ere kaka e legal awareness week ni kata juma mar puonjo jopiny e wi ratiro margi uneno ni ging'eyo ni yes ka ng'ato kosona tanyalo luwo yo makama mar mondo mi ayud ratiro mara e yo makare yiena mar mondo mi arwak wendo machielo mano Omollo Achieng Sharon okil kamaloka matudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county mano ma Kisumu yawre Sharon agino ni chiyo maber ka intiere studio e county ma Kisumu kinyi makawuono kendo machieng network wang'eyo ni thuon wach kata dhima mano ma higani mano mar legal awareness week wanyalo wacho kanyo ni en the justice system as an enabler of impunity. Kinyalo mana lero ni nyakwa Ramogi ajuanga tiende thuon wach makamano. To thuon wach makamano hie ogeta ngo ahinya nyate jumani mar puonjo jopiny e wi chike pacho kae. Sharon. Oyawre Joyce, geno ni chieo maber. Abenda chieo maber e boma ma Kisumu kae. Kirango the theme mar legal awareness mar igani ma en the legal system as an enabler of impunity. En gino ma kelowa kaka the stakeholders mantiere the justice system mondo warangre ni gigo anang'o gini ma watimo manyalo bedo ni warocho go ratiche mag ji mag yore mag chike. Nikech the justice system kae nitiere stakeholders mopogore opogore. Nitiere wakinde, nitiere jotabuche, magistrates kodaka judges, nitiere police officers, nitiere migepe mang'eny mopogore opogore. Koro theme ni kelowa kanyakla mondo mi warang ni to en ang'o mok timre maber manyalo bedo ni kata ka jopiny kata oganda temo mar mondo mi giyud justice to ok ginyal yude. Geno ok nyal chopo kare nikech achiel ariyo adek. Mano e gima theme mar